Wahome wa Matinga okao kar Senator Mamuranga Nyutu achiel kuom osiepe jalop jatend piny machon Rigathi Gachagua iduol mochung' ne tao chenro mag od bura mar Senet PSC. Elendo manopedhe nyim od bura mar Senet kod jatend kweth jood bura mathoth Senet Aaron Cheriot lokruok ma kamano tim kaluwore gi okang' mar Nyutu gwetao. Nyutu en achiel kuom senators manogo ombulu mar kwedo paro mar thicho oko Rigathi Gachagua ya PSC. Magi bire kinde ma weche osebedo ka fuong'ore ni nitiere chenro mar thicho oko osiepe Gachagua e komiti mag od bura motelo ne jood bura dhi e yweyo mar nyasi mar Christmas. National Security, Defense. Mr. Speaker, I rise to give notice of the following motion, which is a motion on the appointment of Senator Wahome wa Matinga, MP, to the Parliamentary Service Commission, that pursuant to provisions of Article 127(2) C1 of the Constitution, the Senate approves the nomination of Senator Wahome wa Matinga MP for appointment to the Parliamentary Service Commission to fill the vacancy occasioned by the resignation of Senator John Derito Kinyua.